Yes, apodho ma wach no, Penjno onego bed ni nono. It is normal. Whether okwale or okwale, we need to analyze the results. Ema duoko manuono nonro no ema biro konyo gi putting structures mondo kik watim makosa kata wa improve on kama wasetime maber. To nono dware ni ochako right from the school level. Ochako at the department. Ka un department ma humanity, ka department ma science, ukungu romo, then the staff be romo. Then ka staff oseromo nyaka malo kulto nyaka makolo senate be dhi rome. To sani to kol ma senate to romo nikech koro nitie chich ni KCSE ni dipok ni nokwale to kose kwale to ng'i kaka wanyalo geng'o structures. Remember ni kane Matiang'i biro ne ntie rules manobi nek nobiro gi rules moko mana iluongo ni examination act. Examination act ni nobiro gi gik moko mani ko yudi kikwalo penj tichulo fine ma certain million kata par kamae tinyalo tuweyi higni 10. To mano nokomono wach mar penj kwalruok. It means ni with the legislation pod onge gima konyo malich. Though legislation was one step. Gima nwaneno gi that legislation and victimization. Inyalo yudo ka ng'at moro, principal kata japuonj moro ochunge to bedo dismissed ni nokwalo penj to ne ng'at ma innocent. Koro because of that this victimization emano decide ni koro jogi odhi mos. To kata kamano it is not proper to examine a student and then ukelo ni penj ni ikwalo. Mae dhi affect jomoko manyokadho mabercha. Ka nitie school moro